machielo nyakorom jiwango dhiambo mar wuok tich akawo thuolo mar waki e yo makare ahinya e chenro ni mar amany piny ka en tarik 3 dweno mar abiriyo. Gana ariyo 23 waikoni mathoth korewo koda ka twak mar amany piny nyakorom jiwango wadhi ng'iyo mag motenre kod wito mar do bende koro do wito godo mano lemo mar jalop jatend migepe mabende no oket pacho ka gi jatend piny Kenya William Ruto kagiwacho ni ma en ataro mar chike mathuka. Wadhi menyo ni kwa ng'iyo gino ma chik wacho to bende ang' wanyisi gino mabende nyalo poni otimore bang' mano ka bende wadhi tawo twagno kanyakla gi okila mano Eric Kumolo achiel kachiel koya gweng'any mana Naivasha nyakorom jiwango en twak mabiro mana bang' weche manyien. To mokwongo magi thund weche. For the avoidance of doubt, the entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. Serikal mar Kenya Kwanza yudo buok bang' doho ng'ado ni lemo mag jolop jotend migepe nochiwo gi ataro mar katiba. Fuel no idho mamondo mi ande mi chopo mabei en siling 500 kan gi nyathi ma pile pile biro ga gi siling 300 kawuono en siling 500 ok ang'e kata kaka ng'na chopo gi nyathi ne skul tidware skul bende kiny ma ok olewo. Jopuonjre obedo gi kinde matek mar yudo nyamburko mag dok e skul kaluwore gi nengo ma oidho mar wuoth nikech medruok e nengo mauta. The total fertility rate in Kenya, which is the average number of children a woman will bear in her lifetime, has been declining. You can see from that graph, from 6.7 in 1989 to 3.4. Nonro matinende mar piny owacho nyiso ni teko mar nyudo mar mine medo dok chien kipimo gi higni mokalo. Machiegni nyakorom jiwango erokamano kuom yoro Ramogi TV mondo miyo weche manyien mago motuche pacho ka duto wachoko ni kabende koreyo makare county ka county mar nyiso mago motuche counties duto mapacho ka nyakorom jiwango. Wantiere kanyo gi Belinda Dhiambo maloknwa wechegi kabende nyalo bedo thuolo mar miyo wapachiel ay marot machuo kare adek au chanono kabende wantiere mbui kacha YouTube live wantiere Facebook live duto warwako pache chenro ni mar rameny piny. Machiegni nyinga Lydia Okeo. Doma malo wito oko lemo mar jolupo jotend migepe 50 mayande ochuogi kwa jatend piny Kenya William Ruto e dwe mar adek higani. Jong'ad buche okoni chenro no ne okoluwore kod katiba mapacho ka. Ruto nochuo puodho jotelo mabende kadoko ni od bura norem puodho jodito mane ogwele lemogo kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga leronwa. En bura mane twerre nyim doho mamalo mamili mani boma Nairobi e dweche 4 bang' ka doho ne ochungo jolup jotend migepe mar chako tich ayanga yudo sara kod balang' nyaka winj bura mane ochwale nyim doho kod riwruok mar okinde mapacho ka LSK, riwruok mar Katiba Institute kod jakenya Dr. Eliud Mutinda winji mang'ade ka ng'eto mar burano e koro weyo ka jatend piny William Ruto ne obuono chike chuogo lemo mar jolup jotend migepe. That the current office of Chief Administrative Secretary created by the 1st and 5th respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432 dated 12th of October 2022 and which announced the vacancies thereof is unconstitutional. Ngurumane ochwal kod riwruok mar okinde mapacho ka LSK, Katiba Institute kod Mutinda kadwaro ni mondo wit oko lemo mag jolup jotend migepe e kama gikone to burano onindo korgi. Jong'ad buche mokelo kanyakla kanyi Kimondo, Edwigo Ngudi kod Visram Alem ne oyie kod neno mane opedhi nyim doho no e kendo oweyo ka josiasa mayandi opodne gi lemo e koroya kod lwetgi nono. I therefore find that the manner of establishment of the additional 27 posts in view of Article 132, 4A of the Constitution, Sections 27 and 30 of the Public Service Commission Act, and the necessity of the 5th respondent's recommendation was unconstitutional. Jong'ad buche okone buono chik mokwongo ne en mar tayo chenro mag puodho jolup jotend migepe e kata odoko ni od bura ne orem goyo gi kogno jodito mane ogwel kendo puodhogi ka giwacho ni chik ne ogoyo od bura mamalo ratege. Anybody or any party aggrieved by the president's actions or failures can initiate proceedings against the Attorney General, who by virtue of being the legal representative of the government in legal proceedings also represents the president, who is the head of government. The immunity, on the other hand, offers protection that shields the president from civil suits being filed against them in their personal capacity.
Do bende oko ni japiny ne oko gwel pache chenro no tim mado oko ni ne en ataro mar chik mapachoka. On the first complement of 23 chief administrative secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. Kaluore kod ng'eto makamano, sirikal oko ni biro tero ng'ur mare do mar ywagruok. It is important that we have uniformity from the Court of Appeal. Jolup jotend migepe 50 gi yandi oseketi ni biro chamo sara mar siling 765,000 bende ne gidhi yudo milion 35 ng'ato gi ng'ato mar nyiew udi magidakie to kod milion 10 mar nyiew nyamburko. SRC wrote a letter dated 14th March to the 5th respondent advising it on the job valuation, grading and remuneration and benefit structure for the said position. Soon after, the 2nd to 51st interested parties were nominated on 16th of March and appointed by the President on 23rd of March. Lemoni ne okwongo chuoge sirikal jatend piny mane osedhi rutaya Uhuru Kenyatta kama bende ne opodo lemo ne jogo mane osire yiero mar 2018 kata kamano ne olero ni ma en achiel kuom keto mijing'o tije mag sirikal. The establishment of the CAS office in the public service with 23 posts to be constitutional. Moko kuom jogo mayocho yudo lemo sirikal mar William Ruto ne gin kaka gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, jaod bura machon mar Riada Nicholas Odero Gumbo, seneta machon mar kaunti ma Kisumu Fred Outa, jagoro mar od bura mar Ford Kenya Chris Wamalwa, to kod seneta machon mane ogwel Millicent Omanga kind mamoko. Final orders. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koram gajwang jotelo kod jopiny ogolo paro mopogore kaluwore kod ng'eto mado mawito ko welo mar jolup jotend migepe pachoka ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Lands opodo hukumu kang mar wito oko lemono ka jotelo ma Kenya Kwanza pod ng'ur kendo gibuogo mar chwalo ng'ure do mar appeal. George Bati miwaler. Mahakama leo imeamua kwamba hizo positions are constitutional. Sisi tunaunga mahakama mkono. Watu wote walichaguliwa kwa hizo positions waende nyumbani, wafuke mbrago, waende nyumbani. Report na bende George Bati bromio wa bangenya korom gajwanga kwa dhimbele. Eni roda maweu ma en min ojadolo ma en achiche witho mashaka hola Paul Mackenzie koro wethuolo gi doho gi Rambun. Jalbure doho Mashanzu Yusuf Shikanda ogolo ng'eto makamano kakata kamano koni jadolo Paul Mackenzie koda chije mamoka paga beach to pod biro medo bedo e odang'ech kuom ndalo 60. Achejego gengnegi jela Mashimo Latewa Malindi. Achiamo kapaga chiel manyocha umaki e bungu mashaka hola to pod dhi med gengnegi kuom ndalo mamoka de kanonro pod dhi nyime. Ombi la upande wa mashtaka la kuongezewa muda wa kuwazuia mshukiwa wa kwanza hadi wa 17 kwenye kesi ya 77 ya mwaka huu linakubalika au limekubalika, na upande wa mashtaka wameongezwa siku 60 za ziada ambazo zitaanza kuhesabiwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu. Ina maana kwamba siku ambazo zimebaki ni 30 pekee. Agizo la pili, mshukiwa wa 18 kesi ya 77 mwaka huu Roda Mumbua Mueu ataachiliwa kwa bondi ya binafsi ya $100,000 yeye atasign, na zaidi ya hayo pia atahitajika kuleta mdhamini wa kiasi cha $300,000 ili kuachiliwa, na kabla ya kuleta huo mdhamini na kuidhinishwa na mahakama basi atabaki kizuizini mpaka wakati atatimiza masharti ya hiyo dhamana. Jopuonjre yudo midhiero mar chope skundegi bang' yweyo mar dier tam kata midterm yangore ni yuto kata yudo nyamburko matero jopuonjre skunde nobedo matek kaluwore gi nengo mauta masani ni malo.
Weg matatu moko kuom gwenge nomedo nengo wuoth gi atamalo 30 mar chopo dwaro mano mar nengo manyien mar mauta masani omedore kendo rocho ohala maggi. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich miyowa ler mathoth. Etesend nyamburko e boma ma Homa Bay kod ma Migori, jopuonjre chapni mar idho nyamburko ka gidok e skunde mopogore ma gisome bang' bedo pacho e yueyo mar kor tam ma okawo juma achiel mangima. Jonyuol ma bende nowuok kod nyithindgi e udi ka duokogi e skunde ma gisome chunygi dang'ni kaluwore gi nengo wuoth ma omede ka opim gi kinde mane jopuonjre dok pacho e yueyo machuok mar kor tam. An kwayo mara kaluwore gi ngima moidho. Akwayo sirkal nikech kasa ni fuel noidho ma mondo mi andho michopo Homa Bay en siling 500 kan gi nyathi. Ma pile pile biro ga gi siling 300. Kawuono en siling 500. Ok ang'e kata kaka ang' nachop gi nyathi ne skul, tidware skul bende kiny ma ok olewo. Kora kwayo ka fuel nyalo dok piny na sirkal ka winjo ka. To jopiny ywak kata raia ywak manogo ko. Moko bedo mayot no ahinya kaka wa jonyuol. Ahinya kata kwa biro kaka sani koro one stage ka wakelo nyithindo mondo dok skul. Sama wuoye ka ne an go wadwa masemo Eldoret ni wakelo ka. Geche opong' kendo wan gi jam makata kumineno e toke kani nyithindo pod rito mwakia ni ang' ne gidhi sadi to kata mana weche mag wuoth bok yot nekech kata mana feyo medore mopogore kaka nyuma pare chien kucho. Ka nengo mag gigo ma ochuno ma jopuonjre dok go e skunde ma gisome bende giywak ni idho malo e dukni maonge kaka ginyalo konyo nyithindgi e skunde yo mowinjore. Nyathina ni Kisumu Boys to ka dhi e supermarket tayudo ka bech gik moko idho madhi randasi na an gi siling 10,000 achalo mana taka mbele jo supermarket. Gik mang'iewo thin kabisa ne nyathi. Omiyo wawinjo matek wan jonyuol kweli. Wawinjo matek sana. Wakwayo ni sirkal marwa president marwa Ruto one kaka garama nego waka. E seche ma jonyuol to ywago pek mar ngima kod nengo wuoth ma omede, riwruok mar weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Homa Bay ne obedo koromo margi kendo ng'ado mar medo nengo wuoth chakre kawuono kaluwore gi nengo mauta masani ni malo. Kawuono wabedo gi bura kendo waamua ni wadwa ni wamed fare mar wuoth kaluwore gi kaka sirkal osemedo wach mar usuru e mafuta. Yudore ni mafuta komedi to gik mang'eny kata mwatiyo gi mtokni wa be nengo gi medore. Pok wamedo be nyaka ne chakre 2019. Wasebedo kimedo mafuta pile to po wan kaka jomatatu pok nwamedo bei. Koro sani gima nochuno ni mondo wamed bei en ni omednwa go malach king'iyo 16% en percentage maduong' ahinya. Koro chuno wani nyaka wamed bei kendo wakwaya ni abiria wa be mondo nyaka koro rumia wa nikech iyudo ka most of members wagi gin joma nigi loans. Ofiswa kama wabede ywak nitiere jotich wegeche ywak ne nitie nwa winjo ywak en moro nwadhi ofis sako mabedo kodgi piny mwa discuss gini kaka en kaluwore gi nengo mafuta spares magari gi gima jowa be dhege ot nikech wan gi families kendo mata kata jogeche jotendwa be nyaka bedi gi moro mwamiyo gin at the end of the day. Bende weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Kisumu kod ma Migori okone jowuoth mondo oikre nikech sani koro chunogi mar medo nengo mar wuoth e apeni mopogore ma gitiye bang' ka piny owacho medo osuru nengo mar mauta gi atamalo 8 ma koro chwale nyaka atamalo 16. Chon nyocha wakawo Migori siling 700 sani chuno wani wakete 800 to tamo jawuoth kaka gol koro chando wa ahinya gi jawuoth. Omiyo wawinjo matek ahinya koro wakwayo sirkal kanyalo opunguzwa na maisa matin kech wadwa wakawe 800 jawuoth pod wacho no gol 600 koro hinyo wa kabisa wamede nikech mengo mar fuel medre koro emomiyo chuno wanyaka wamede. Wan matek kabisa kaka transport sector ok odhi kodwa maber nikech fuel omedi, fuel ni malo kabisa. Bang' bedo e yueyo mar kor tam kuom thuolo ma joma achiel mangima, jopuonjre kod dok ayanga e skunde ma pacho kaendi e seche ma jonyuol to ywago kaluwore kod pek mar ngima masani koro e yedhe pacho kaendi ka jogo eko manie sekta mar matatu to wacho ni chuno mondo koro gimed nengo mag wuoth kaluwore kod nengo mar mafuta mani malo e pacho ka. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Kwa mgajwang kwet mar Azimio la Umoja Wan Kenya Alliance oramo ni onge dok chien e dwaro margi mar bago ng'anyo mar tipo chieng' tich abich ka gikwedo chik mar omenda ma higani. Ogai mar Azimio la Umoja Wan Kenya Alliance Ramogi Odinga kanyakla gi moko kuom jood bura mage chich ni piny Kenya samoro biro chimo kamarach ka ok gikawo okang' mowinjore. Raila nowacho magi kanotimo limbe Siaya kama bende ne oromo gi MCAs kod jotelo mag od bura ma kaunti ma Siaya kama bang'e ne odhi nyaka Sigomre. Elimbe mare kaunti ma Siaya, Raila nokwongo limo od bura ma Siaya kama nobede gi romo gi MCAs e yor apanda. Okoyangre hie thor wach mane gilose gi MCAs kod tend od bura ma Siaya. Ma biro bana bang' ka od bura mar Senate nyocha oito oko kwayo mar od bura ma Siaya mar thicho oko jalup Governor William Oduol. Bang' romo kamano, Raila kod Lange noyore gwenge ma Sigomre ka chung'ro ma Ugunja nyasi mar rwako dala jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi. Kae jotend Azimio singo chopo lendo mane gichiwo jumokalo mar chopo e ndara kendo kwedo piny owacho mar Kenya Kwanza ewi mano ma giwacho ni girido ngima ne jopiny. Wang' ni wacho no onge ringo. Baba kwadhi Kamukunji tarik 5 tarik 7. Wang' ni onge. Wang' ni onge. Wang' ni onge. Wang' ni onge. Odinga nokwedo weche ma jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua osiko wacho ni ochung' ne thurka nokethre e lwet jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ka giwacho ni mago gin mana weche mag ledhi ma onge tiende. Ka gidonjo kucha gidoko wacho wechegi. Koro sani giwacho language mopogre. Koro moro chane gikono Uhuru moketho chumi ma Kenya. Kada ka pok giting'o muma to gikwa budget ma siling bilion 1.5 milion 500. Ka gisekawo mano gikone ni moko ginyiewo go matokni moko imiyo mondegi ofisi yawo kod ofis mar nyar president. Gichoko pesa to gichamo to gibukre ni nengo ni malanya nengo gik moko wadwani mondo waom gik moko loka mondo nengo dog piny. Ka gidonjo moko chulo osuru timiyo gimno osiepegi. Ewi mano kalore kod nengo ngima makoro tek tweta e thurka, Azimio lero ni yath gi tiende en mana bago ng'anyo mar chopo duol mar japiny ne piny owacho. Na wakaribisha tarehe 7 mwezi wa 7 Friday, wangapo taungana sisi mtakuja. Hali ya uchumi ya Kenya imeharibika. Hata mahakama kuu ikasema ya kwamba finance bill lazima izame. Wamesema di siku ya Sabasaba tarehe 7 mwezi wa 7 Ijumaa ijayo Wakenya wote Kenya mzima watajitokeza na kusema ya kwamba enough is enough. Sechego bende ne jotelogo nosemo kalo jood bura mag Azimio mane okoso kwedo paro mar omenda ma bende nomiyo paro no kalo e od bura mamalo. Watu wote walichaguliwa kwa hizo positions waende nyumbani, wafuke mbrago, waende nyumbani. When you are a senator or a member of parliament, you go there to represent your people, not to represent your stomach, not to represent your personal interests. But I have experienced something which I have never seen in my 30 years in parliament. And I hope those who are with me in parliament are listening. And Ruto, you are also listening. The culture of buying members of parliament must stop forthwith. Mimi nikiwa chairman wa chama, muniruhusu nianze na wale Nairobi, nifukuze Jalango, nifukuze Esther Pazoris, watafute chama yao waende. Wangapo wanasema waende? Mnakubali waende? Waende. Nao hapa Nyanza pia waende. Waone ni kwa mkono, waende kwa mkono. Maendeleo nge State House. Katiba Manyien maendeleo wuke bunge. Ka budget ndilo se bunge. Oklos kanye State House. Uinja. Eric Owenga, Ramogi TV. Nyakoro mgajwang kwan mar nyithindo ma inyuolo dok piny higa ka higa higa mag 1989 e piny Kenya. Kalore kod report mar chal mar ngima oganda manogol kod duol mochung' ne kwan mag oganda yangore ni e higa mar 1998
Praboro kod ochiko nyithindo mane nyuolo kod miyo ka miyo ne ok tin ne 7 ka nonro mane otim kochopo higa mar 2022 to yango ni miyo ka miyo nyuolo mana nyithindo 2 kata 3 kende. Ripodno bende nomulo gik mamoko ma oriwo ngima mar nyodo, dongo mar nyithindo, tuoche mag ayaki, malaria kaachiel kod kahera e kind mamoko. Yuito Mondi ketonwa ripodno ayanga kendo omiyo wagoyo machal kod ma. Ne en nyasi mane oyuorie kod jotelo ma opogore kama oting'o jatend migawo mar omenda Juguna Ndung'u, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha, jotelo mag riwruoge ma ok mag piny owacho e kind mamoko mane obiro kanyakla e nyasi mar keto ayanga lipot mar chal mar ngima oganda. Kaluwore kod lipodno, yangore ni kwan mar nyithindo ma miyo achiel nyuolo e pacho kae dok piny higa ka higa, yare higa mar 1989. E higa mar 1989, miyo achiel ne nyuolo nyithindo ka matin mogik 7, ka nyaka higa ma okalo, miyo achiel nyuolo mana nyithindo 2 nyaka 3 kende. Penjo wuok ni en ang'o ma otimore? Ang'o ma omiyo kwan mar nyithindo ma mon nyuolo dok piny? Lipodni koni nitiere gik mathoth manyalo duoko piny nyalo mar miyo nyuolo nyithindo ma odhuro. Mokwongo en higa ma miyo chakie nyuol, higni ma miyo kawo kapok oluwo nyathi, nyalo mare mar sayans mar nyodo, tiyo kod yore mag komo nyuol bende osemiyo mine oduoko chien kwan mar nyithindo ma ginyuolo kipimo kod higni ma okalo. Lipode moko yango ni budho kapok iluwo bang' nyathi nyalo rocho nyalo mari mar nyuol nyithindo mang'eny. Mine ma odakie bombe nyuolo nyithindo matin kipimo kod ma odakie gwenge. Total fertility rate in Kenya, which is the average number of children a woman will bear in her lifetime, has been declining. You can see from that graph, from 6.7 in 1989 to 3.4. Elipodni bende yangore ni atamalo 5 mar mine manie kind higni 30 nyaka 34 nyalo margi mar nyuol rumo. Gino madho ngere yango ni menopause. Atamalo 38 manie kind higni 48 nyaka 49 bende nyalogi mar nyuol osepodho. Magi gin moko kuom gik ma omiyo kwan mar nyithindo ma inyuolo dok piny. Counties ma pod inyuole nyithindo ma odhuro gin kaka Mandera, West Pokot, Wajir kod Marsabit. Nairobi, Nyamira kod Machakos inyuole nyithindo ma ok okalo 2. Atamalo 81 mag keny ma pacho kae gin keny ma hoyae. Atamalo 19 kende mag mine ma onyuomi e chik kendo ni kod oboke mag keny. County ma Garissa ema otelo kod keny ma oyangi kendo puodhi kod chike ma pacho ka kod atamalo 35. Kaluo ni piny kipimo kod counties mamoko. Kisumu ni kod atamalo 11.6, Migori atamalo 8.4, Homa Bay atamalo 8.2, ka Siaya to ni kod atamalo 8 kende. Lipod ni igeno ni piny owacho biro tiyo go e loso chike kendo bero chenro ma oyang ni ok dhi maber. The 2022 report provides baseline statistics that will be used in monitoring and evaluating the implementation progress of the Kenya Kwanza administration's bottom-up economic transformation agenda. Let me urge the technical teams at the Ministry of Health and county governments to fully utilize these results as they determine how best to implement the various interventions with the objective of achieving optimal universal health coverage for all Kenyans within the shortest time. Lek mar bero somo, thieth kaachiel kod tieko dhier nyalo chopo kare poni oketi e tim gigo madwarore. Judith Omondi, Ramogi TV. Nteja neno wa mwacho kanyo no chumie matek makata nyuol tamuji mano kanyo ote moyer jian no maroka nyakorom kajuang. Dakika en preo kadek bangsa chela midhiambo chendo enda manyi pinyero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV. Kabende wadhi mbele gi miweche manyien arwako pachi kacha hinya to weche gi mwai kono neno ka Evans Jasigombre wacho ni entiere Kariobangi South oketo mana wang'e seche gi dana gi Lucy ya Otieno ka entiere Maroche village wacho ni okaw Moskacha. Jamtau woda wa Siboda wacho ni entiere kodwa achiel kachiel ka entiere wa Siboda kendo keto mana wang'e dia makawuono dano diero ka entiere Minyanya School wacho tiyo mos ne anyuola mag jogo moito ngimagi e yor masira mar apaya ka achiel gi anyuola mar nyathi manyako ma omako no kiwacho ni weche motenre kod school bende
okelo midhiero ne jopuonjre kawuono ka bende aneno ka Uchieng Alobe wacho ni entiere Awendo sub county Migori county en bende entiere kod Weche. Adongo Kech kantie Mombasa wacho ni seche ken kaka pile aneno Kosi Queen Kenya kantiere Homa Bay county wacho ni embe entiere zoni ya Uora ni kanyo kantie Kisumu wacho ni bende seche ken kaka pile Alfred Ambisa ka Mfangano Island Maureen Shanta kawuok Mombasa Jojo Wino Wasonga kawuok Siaya Kababa neni kacha in bende Di Prince kantie Siaya county Omolo Martha Uchienga bende kantie Bongo Village mana Awendo sub county wacho ni en bende osechopo kae Wangsao Pata Nyakwar Nyarombe kantie Naivasha neni kacha in bende wacho seche ken kaka pile Javan Binside kantiere DR Congo wacho ni kata ine pinje maoko intiere kodwa sechegi chendo ni mar ramenyo piny kaeto ntiere paro mabende gol gi joneno makwa kanyo kamotingo Samuel Oyugi Utamaya Oyugis wacho ni economy osebedo kakoro bedo matek kendo medo bedo matek kaka ndalo medo sudo kata kamano wacho ni en koro gima ni kara jok mane wito chieme dustbin sani onge nyakorom ga jwang nikech chiemo michamo dong onge pacho ka. Albert Gwea kawuok Changamwe Mombasa wacho ni odwa yo makare bende aneno kanyo ka Crop Dap kantie Nairobi wacho ni en bende osechekin kaka pila. Aneno bende Nyarawila kantie Athi River kachiel gi Eniwao wacho ni gin bende gintiere kata kamano wacho ni weche mag uchumi masani ochando oganda jo Kenya kadan kanondiek mantie Dandora Phase 4 wacho ni Ramogi TV chopo nigi malera ahinya kendo giero chendo duto makelo negi chendo ni wang jowi mar Ramogi TV. Benaneno Jared Oti kantie Athi River wacho ni en kanyo gi Minode Faith Nyararawila giduto gino weche manyien eyo makare kabende Luka Boy mano mar Kenya wacho ni en bende en masani kata kamano intiere kod weche nyakoro mgajwang med oro ote kanyo bende Ramogi TV kaito bende pononi intiere kod paro mora madier mondo asom kutendo gi wechegi manyien ma wakelo ni waroko parogo uyo matechero mara menji kwa duogo polo antiere kod weche mathoth medikete mana kahera Ramogi TV. Mamsi Gimiti mono kuber kata matin. Ya yewuoda donge an nasenyisi ni kawuono an nyaka ket meher e tem. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who's given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Timo maber ahinya meher kama ne kakitimo in kikitem kata matin miye lweti. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com.
Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' ero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien ka koro twaluo ni masira ma Londiani. En kuyo koda chiedh nade ne familia more kadak malanga e kaunti ma Nakuru. Anyuola ni ne owito ji ariyo masira mar apaya mane otimore Londiani otieno ma tich abich juma mokalo. Mary Ng'ang'a ma jahigni 56 kod nyakware ma jahigni 14 noyudo dhike richo kane nyamburko mane giidho noyudre masira no mane onego ji 52. Jofwambo magwa nolimo dalagi kendo kelonwa sigani e yo machal kodma. Medo chopo dala Elizabeth Weremo wito min mare kod wuode maduong' ma jahigni 14 masira mane otimore Londiani ndalo adek mokadho. Mary gi Stanley noriko ni wuoth kaya Bomet kama ne gidhi yude thieth e kinde mane masira no oyudogie. Weremo ni kod mirima koparo kaka ne giwuoyo gi min mare e kar dak malanga e kaunti ma Nakuru. Wede kod osiepe medo chopo dala Elizabeth Weremo mane owito min mare kod wuode maduong' ma jahigni 14 masira mane otimore Londiani ndalo adek mokadho. Mary gi Stanley noriko ni wuoth kaya Bomet kama ne gidhi yude thieth e kinde mane masira no oyudogie. Weremo ni kod mirima koparo kaka ne giwuoyo gi min mare kod wuode kapok masira no otimore. Tuliongea on Tuesday night. Akaniambia nataka kwenda hospitali huko Bomet. Sasa nikamuliza anaenda aje, akaniambia naenda na matatu. Min Weremo no wito ngimane kanyo masira no ka wuode to no wito ngimane ICU e kinde mane temres ngimane e kar thieth. She sent us the photos they took at Letaine stage, all of them, at around 5:06 p.m. Then at around 5:07 she said we are at Kericho. Then we all said Janimasis. Then at 5:19 p.m. she said thank you family, and that's when we've not heard from her. Yani my mom, anything she touches, it blossoms. My mom, the reason I've said that's not my mom, it's because my mom doesn't deserve such kind of death. My mom was she's a very strong spiritual person. Riwruok mar Red Cross kod Tend County ma Nakuru osekawo nonro mar thieth joma moko ariyo mapok oyangi kaluwore gi pek mar hinyruok mane giyudo. Familia 50 oseyango jogegi bang' ka notimnegi bero ka familia 28 bende osego ripot e apis riwruok mar Red Cross kapod gimanyo jogegi. Echano bagi alam makende mar 52 manowito ngimagi masira no chieng' tich ariyo, nyasi ma ibiro yure gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Min nyathi mawuoyi ma jahigni 3 kod nus mayangore ni nobambi kod wuon mare gwenge mag Kuria dwaro ni obila okaw okang' ne dichuono. Ka jafwambo marwa ma Migori George Malero wacho kendo ratiro mag oganda bende koro wuok oko mar kwedo tim makamano. Kalure kod min nyathi mawuoyi ma jahigni 3 kod nus ma ichigo ne obambi kod wuongi e gwego mag Nyabokarangi sab-kod ma Kuria West ma bende wamiyo nying kaka Yvonne Marwa ne gibedo kod chonyruok kod wuon pargi tarik 24 mar dwe mar 4 mar higani kendo ni owuok modhi thurgi kane nyathini kod wuongi. Baba akamkatalia akasema hivi siwezi ondoka na mama wangu. Mama yake niondoke na hao wengine, lakini mama yake nimewachia. Karudi nikasema nipatie mtoto niende naye. Akaniambiaje? Huyu mtoto hauendi naye. Kizubutu kusema hivyo mimi nitakukata mapanga sasa hivi ndio usindo kusema hapo. Marwa wacho ni tarik 25 dwe mar 4 mar higani e seche manoriko ni owuok osiptal ka oduogo dalagi e seche ma piny koro ne yuso ema ne opoko yudo ka nyathini mawuoyini mane oweyo kod wuongi ne ywak e rangach. Natoka hapo hospitalini nikaenda nikauliza dada zangu mtoto huyo aliyepo hapa nje ni wa nani? Sasa kwa kwenda kuleta hiyo direct nikakuta huyo mtoto ni wa kwangu. Alibakwa na baba yake. Alivyobakwa na baba yake nikaja ikafikia akabeba huyo mtoto akampeleka nyumbani kwetu.
Marwa wacho ni ok ong'eyo gima ne omiyo wuon pargi ne nyalo timo tim anjawni ne nyathine ka wan yande ne oneno ka ohere ma oloyo ka nyithindo ariyo mamoko. Mkoromea wala kumfanyia chochote. Mgogoro wenye tu nakutaga, yani kimfano nikiugua au hao watoto waugue, hapo tu ndipo natokezea, sababu ana kateti, hana pesa ya kutibu, bora mtu afya azike na kuonyesha kabisa sehemu ndio hiyo hapa, nitakuzika hapa lakini sina pesa ya kupeleka hospitalini. Lipot mawuok e migawo ma thieth yango ni nyathi mawuoyni ne oyudo hinyruok maduong' kendo ne otimne bero e osiptal maduong' Migori level 4 chieng' tich abich juma mokalo, to bende odhi nyime kod yudo thieth. Jakedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori Seth Midenyo wacho ni gombo margi en ni otim nonro mapiyo piyo kendo koro kawo okang' mar chik ne achijni. P3 kosejazi to koro mano en lingwe manyalo miyo police kata investigating officer thuolo mar dhi mondo mi on the achich mar timo tim machalo kamae. Midenyo wacho ni cases mag joma chuo mabamb nyithindo ma jowuoyi osemedore, kata kamano tin gi emigo lipodgi. Nyathino notemo explain gima notimore. Babagi ne nonindo kode yo kama odhi godo oko maduong'. Sodomi matimore ne nyithindo bende are rarely reported unless ni extent magalagala machalo kaka mae. Jatend obila sapon makurio Eskeleti Kimaiyo wacho ni kes ni gintiere godo, ka bende gima bedo ka girito en mondo koro tim bero ne nyathi mawuoyni, ka bende bang'e giyud lipot mowuok kuom laktar mondo kako obila gikaw okang' mar mako wuongi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Patu Kenya Kormuga Juang tielo marangwen matego jopuonj maklepe ranginya mara CAF B no chakore ayanga odiochieng' makawuono bore Nairobi kalony manyasani kachiel gi ng'eyo ranginya mara tugo kitiyo gi science mano bedo thoro mar wach. Tiegruok mabiro dhi nyime kuom ndalo abich biro mulo weche mag higa yiero jotugo opira manyasani, jing' mar del e kind jotugo, chiewo ma jotugo nego bed ni chamo kachiel gi geng'o hinyruok mag jotugo. Jopuonj maklepe no yuore tiegruogno oting'o Bernard Mwalala matawo klab mar Ulinzi Stars, Polo Gai mar Sofapaka, kocha mar Murang'a Seals Vincent Nyaberi kachiel gi jatugo machon Francis Chinjili. Chike mata adhula pacho kaler ni japuonj adhula mora matawo club e tuke mag KPL nyaka bed gi oboke mar CAF B kochakore higa mar 2025. Remember, the A license will be for 1 year. Your coach will be trained for a full year. This is how serious it is. It's a serious curriculum. And the beauty with coaching is that it remains with you for the rest of your life. So we are doing this across the country, and the seriousness we have with this is that these are the people we're going to depend on for many, many years to come. Mana makira giko mar kidieny mokwongo mar chendo mar amany piny Kormuga Juang kaka nanyisi wantiere kidienje ariyo. Mokwongo watieko mana weche manyien koro ni to bang' dakika machuok kende abiro kanyo gi wendo ma en okila Eric Molo. Wadhi go mbaka ewi weche motenre kod wito oko mado wito go oko yiero mara joluchete migepe mapacho kaka bende en twak mabiro mana bang' dakika machuok kende. Wasebedo kanyo gi Belinda Diamo wasebedo kalo kuna weche kikidhi mabonji ke twak mara amany piny biro mana dakika machuok bang'wa. Ini manyango? Muna hinya nyathiwa. To meher ni kanye? Obiro mana sani. Semana chake na Kormuga Juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kido jo fu ma serious ikite ngoma